thuolo machielo kendo dichieng' machielo kendo nyako Ramogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e telebise migeno kendo miyiero Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom yiro telebise no mano mar Ramogi TV waikore makare mar mi weche go manyien ka entai 25 dwe no mar 7 2023. Odiochieng' ma bende weche medo wuok koni kod kocha, weche ma otenore kod gik madier mondo mi bed gi ng'eyo koting'o wach mar alam ni ringre oganda ma joko pere wacho ni koro nitiere purgatori bang' kancha giwito ngimagi kotenore kod wach mar ng'anyo ma inchobede pacho ka. Waikoni mago nyako Ramogi ka bende korewore gi mago motende kod twak mano opangi gi jotend piny ariyo mano ma Tanzania gi mano ma pacho ka gin twak ma bende koro rem timore bang' jatend piny Kenya William Ruto rem chopero mano bagi gi Samia Suluhu ma Tanzania kachiel gi mar Azimio la Umoja wan Kenya Lancha la Mulodinga mago biro mana bang' weche nyako Ramogi to mokwongo magi e thuolo weche. I can now say it here that the president from Tanzania came here 2 weeks ago and she was kept waiting, not from our side. We were available. Raila Odinga koro yango ni jatend Kenya William Ruto ne okodeo jatend Tanzania Samia Suluhu manyocha ochopo mar kelo theke Kenya. Wayudo kaka Kenya obet sani ok kako nego bedi to kendo ok luwre gi katiba mane waloso maber ma wakete nyaka ratich dhano ei katiba. Riwruoge makedo ne oganda omedo seyo obila ma Kenya kuom nek ma osetimore e ng'anyo ma pacho ka. Obila mago kwach kich opedho ne do ote moko mane miyo moro oro ne Sharon Otieno mag buogo ngimane. Warwakini machiegni nyako Ramogi ng'ero kamano kendo nyadichiel mano mar Ramogi TV mondo mi weche manyien wanyalo nyisi ni waikore yo makare mar kelo ni weche gi ka bende wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi odhiambo makawuono. Bed thuolo nyako Ramogi mar ndiko no e nambari 360 ka yornwa ote mari kanyo kata Facebook mar Ramogi TV ma en Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Nyinga Lydia Okeo nyako Ramogi arwaki kendo ni machiegni. Dwaro ma jatend piny Kenya kara jatend piny Tanzania Samia Suluhu bedo jathek kindo gai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lancha Lodinga. Jatend piny Kenya William Ruto no tore tok jatenda piny Kenya no koso chope twak makamano. Ma en wach moler kod jatenda Azimio la Lodinga ma oloso gi jofwambo mag pinje ma oko ka olero ni sirikal ma Kenya osetimo tama kendo thiro yore mag reso Kenya. Kajafo marwa Eriko Wenga lero nwa Raila wacho ni sirikal duoko teko maragoko e thurka. Banko sonenore elela kum ndalo buora e kinde manyocha ng'anyo twere e pacho ka Odinga no okoko elela kendo twagi jofwamb weche ma ok e pinje ma oko. Ogai mar Azimio no fulo ni riwruok mar Azimio chiwre mar twak okang' mar tieko midhiero ma jo Kenya kaloe makmana ni sirikal omako chung' motegno kendo thiro koda kakenge ma jatend pinje mamoko temo keto mar jiwo kwe e thuruka. Raila nochiwo ranyisi mar jatend piny Tanzania Mikai Samia Suluhu ma wacho ni nyocha ochopo e Kenya ka to tend Kenya okodewe kata matin. There have been also attempts from outside. I can now say it here that the president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know the other people are also trying, but he's the one who's resisting. Raila isechego bende no nyiso luoro ni piny Kenya chomo kama diny kalore kod kitelo ma owacho ni en maragoko makoro chako guro tiende e thuruka. We have long prided ourselves as the buffer for democracy, the anchor state, and the biggest economy in this region. These features are under serious threat. Because of high taxes, weak currency, high cost of power, corruption, and nepotism, investors are fleeing and our currency is forever falling.
ethnic division and tensions are building up, especially after the regime declared that the country is a company limited by shares, pegged on how one voted. That policy is actually being implemented, which is why only one ethnic community is being hired to strategic positions in the public service. Kaloro kod azmiyo maromo jo Kenya 50 ne wito ngimagi e kinde ng'anyo kama moko buora to ne odong' kod adhonde mag magina kokalo wito obila. Odinga oramo ni nyaka koro ratiro chopie wang'e ka gidwaro mondo doho mar piny mangima mar ICC odonjre kendo onon ketho makamano. Which is why we are currently assembling more evidence, which we will shortly present to the International Criminal Court with an appeal to the court to open a file on state-sanctioned police atrocities in Kenya. We have also seen constant verbal attacks on President. E twak mare manenore kaka okang' mar chwalo duonde ne pinje ma oko, Odinga nolero ni piny owacho mar Kenya Kwanza osewuok oko mar thiro demokrasia kokalo rakruok gi jong'anyo man kod kwe kendo onge gi lweny. In this regard, we very much appreciate the UN Human Rights Office for calling out the Kenya police for failing to facilitate peaceful assemblies and failing the test of legality, necessity, proportionality, and non-discrimination in the use of force. Firearms should never be used to disperse protests, but police are doing so here. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi wan kod wach mabende wuok kuom jatend piny Kenya William Ruto kokalo live mar Twitter mare kotenre gi wach ma owach kod Raila Odinga ni nyocha ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nobire pacho ka mondo tem kelo thek kata kamano jatend piny ne obadhore no pasore. Ka bende koro wacho ni sani owuok nyakoro Mgajwang' odhi e piny no mar Tanzania kama bende nitiere kod romo mano mar ng'eyo weche go motende kod dongruok kendo lalruok gi piny no. Kata kamano onyiso Odinga kendo luonge ni osiepa, my friend. Onyise ni ponono ni nitiere dwaro mar romo. Wacho ni en thuolo kendo mar go mbaka gi Raila Odinga e seche ma Raila ni nitiere kod sa. Kendo wacho ni en thuolo mar go kod mbaka ka en mabor. Oyie kendo en thuolo mar bedo kod piny achiel kachiel mondo gilalre weche motenre kod mago momakore kod piny Kenya. Samora mora ma Raila dier kata madene ni berne Ruto wacho ni nitiere piny odhi e piny Tanzania kata kamano ikore ne romo gi Raila Odinga samora mora. Mai miwacho ni chal ka gima koro liudu mar kwedu go George Bati. Nyalo nenore kamano kata kamano ing'eni weche mag telo samoro nyalo bedo gi lokruok sa asaya. Samoro nyiso ni kopo ni gik ma giwacho ni ginyalo bedo e piny gibedo gi pogruok e paro to samoro dipo ka ng'ato wacho ni miwacho go to kamorgo kata kamano William Ruto to wacho ni oikore mar bedo gi Raila Odinga piny. Kata kamano ok wacho ni nyocha ne ok ochopo kata gimomiyo ne ok ochopo bedo gi twak kod jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan Kilimanjaro bire pacho. Ok otumo wach makamano. To mane wach mar Raila Odinga to gede ni ang'oma michomo ne romo kod Samia Suluhu Hassan mondo giket kwe. Kora Mgajwang' mabiro sia bende ko riwruoge mag kendo natiro ma oganda jodolo bende osekwayo sebedo kakwayo ni mondo jotelo gi obed kod kwe George Bati gibed kod thuolo ma bende ginyalo goyo mbaka ahinya kotenre gi weche go mag ng'anyo mosebedo ka kelo midhiere pacho kanya kora Mgajwang' koreo koda ka lal mar ngima kethruok mar mwandu kachiel kod hinyruok mag oganda nyakora Mgajwang'. Kata kamano nwanyisi kacha ne ntiere pogruok kata ne ntiere wachno manyien bende orande kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama riwruok mar Azimio la Umoja koro timo ikruok ne chenro mano mar lamo kod timo rapar ne ji moyudo midhiere ng'anyo manyocho bagi juma mokalo. Azimio koro lero ni okenge makoro chenro go de timore e yo makare sechego makiny e gwenge mopogore pacho kanya. Kora Mgajwang' nang'o gini makiny no timre kakoler gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance waikore mar miler makare kotende kod report mabendo gol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ote mar Azimio wacho ni kuyo mar rapar di chakore sa 10 okinyi jopiny dhi pedho maua. Giwacho ni maua mora maua minyalo yudo inyalo pedho
kendo nyalo moko misuma kumora mora ma intiere nyakurom gajwang mano sa pagario okinyi. Parni ma en ataro mar paro mosebedo ni odiochieng'no makiny ne ng'anyo nyalo bedo kata kamano kweth mar Azimio koro lando ni onge ng'anyo odiochieng'no makiny nyakurom gajwang odiochieng' makiny odiochieng' mar rapar ne jogo mano wito ngimagi, jogo moyudo midhiero mar hinyruok, jogo mabende pod ntiere kuonde thieth gi jogo mabende oseyudo midhiero mopogore kotenore gi ng'anyo mosebed kibagi pacho ka ng'anyo bende osebedo ka sundo piny owacho mondo mi ombek ngima, mondo mi one ni jopiny Kenya obedo gi nyalo mar bedo kata ng'iewo gigo mochuno. Ka bende kuonde pedho maua moko gi misuma nyakurom gajwang dhi bedo osiptende, kanisni, tesend geche, ponono ni nitiere kuma ni idhiye. Kichopo tesend gari kanyo nyakurom gajwang kapok idonjo, inyalo pedho maua kata imok misuma. Tie kuonde romo mabende tesni social halls, mabende oganda orwaki mondo mi ginyalo time romo margi yor kwe kendo gi pedh maua, giketa misuma kata gimok misuma kuonde go osiptende, kanisni mana kaka senyisi kuonde lamo kata mana muskiti, kuonde budho duto orwake oganda machalo kaka parks, nyalo dhi kanyo tuketo maua kaeto moko misuma. To nyakurom gajwang raparno dhi mbele, pano chakore sa 12 okinyi kiny chieng' tich adek. Azimio singo nyiewo maua gi misuma ne jopiny ne ikruok ne tich adek nyakurom gajwang. Nyalo paro ni sani ng'eno oganda mathoth piny to gi pek mar ngima ng'iewo misuma kosedwa ng'iewo mogo. Kata kamano Azimio koro singo ni dhi nyiewo ni maua kendo dhi nyiewo ni misuma kumuso chokoru. Gino ni gintiere kod chenro makare mana ka giwacho mano mar ni maua koda misuma ochopo ne jogo mabende osechokore kuonde ma giwacho go mar timo rapar ma kamago ne jogo mabende oyudo midhiero rakruogno mano bede kinde go mag ng'anyo. Kaka yor nyiso hera nyakurom gajwang, jotend siasa, jotend kanise, jotend riwruoge, jotend rawere gi mine kod mamoko dhi bedo e opara manyime maneno ni gitelo ne rapar mar lamono. Ka bende en yorno mabende time yor kwe mar nyiso hera kendo chung' kanyakla gi jogo mabedo osebedo kayudo midhiero mopogore e sechego mag ng'anyo. Kapod wang'iyo mago motenore kod ote mar Azimio nyakurom gajwang bang' moko misuma gi pedho maua, jopiny biro wero wer moyiedhi mar Kenya mabende otisi ni national anthem, kaeto bende kanyo gibiro tero lamo ne ji manonegi gi jogo mabende noyudo hinyruok, joma noyudo midhiero mopogore masani nitiere kod ng'ikruok ahinya te chenro gi mapile gibiro bedo kod lamo makamano. Ka bende osewer wend Kenya manyisi kanyo ni national anthem, mabende kanyo biro bedo chenro no mar timo rapar makamano odiochieng'no makiny. E ote nogono mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyakurom gajwang gichiwo ote ne kaunti ma Nairobi mana ing'eyo ni mano e log tich ma pacho ka gacho ni jotelo dhi romo e raparno kendo chiwogo aguch solro ne ji mago moyudo midhiero mag ng'anyo kendo solro gi nyakurom gajwang dhi ternegi ne jogo mabende osebedo kantiere osiptende mopogore, jogo mabende osebedo gi hinyruok kata jogo mabende osewito helni mangi kotenore kod ng'anyo mano mosebed kitae pacho ka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyalo paro bende kinde mokalo nyakurom gajwang bende ne gichopo nyaka osiptende mopogore mar chiwo alam margi makende kendo mar neno ganda go mondo ginene gichung' kodgi motegno nyakurom gajwang kendo gichung' kodgi gi hera kaka joka ng'ato maneno ni ginyiso ni gin bende gintiere kod chuny makare mano mar chung' gi jogo mabende oyudo midhiero kinde go mag ng'anyo nyakurom gajwang. Gin weche ma adieri ng'iyo kaka inyalo ku kod jok ma samoro yudo masira magitimore kinde ma serikal bende medo loso kotenore kod lal ma gin bende giwacho ni giyudo. Kata kamano gima duong' ma dawaher mar kwayo ni obila nigi ting' mar rito jopiny, to jopiny bende nigi ting' mar rito chik. Koro ka nitiere gik moko ariyo ma nyaka wane ni waluwo kinde duto ma chopo dwaro moro amora mar chik mar neno ni wito ngima machal kod motimore sani ok ochako neno kendo. Gima bende nyiedhore ka George Bati en nyiso ni jotendwa nigi gimiluongo ni humanity, bedo dhano
kendo ma nyalo paro ni nitiere penjo mopogore opogore nonyuolore seche go ma bende koro ne okone kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ng'anyo mosebedo ahinya to jwa mokalo bende gwana no hinyore kata kamano moko no penjore ni to jotelo ne ni kanye seche mane ji ng'anyo maneno kane giwuok gede gineno gi kata kamano giwacho ni gintiere kanyakla paro ni nitiere weche motende kod meko mane koro moko kuom gino bede kicha no tang matin kata kamano nyakoro mgajwa ng'en nyiso ni gin bende gin dhane kinde mabende koro kar mondo chak giket ng'anye pacho ka koro giyiero ne gidhi bedo gi chenro mar rapar ne jogo mosebedo midhiero. Mos marwa makende ne jogo ma jogi no itongi magi kinde mag ng'anyo machal kod mano kendo wakwayo ni kaka chik dwaro ngima Uganda biro bedo gin mokwongo e kinde ma irito bed ni en telo kata mwandu mar japiny. Odhi ani nyime kod weche mamoko kotenore kod weche manyien duol mochung' ne kedo ne ratiro mag Uganda e pacho ka KNHCR oseobila kuom rocho ratiro mag jopiny gi wang' teko e kinde mag ng'anyo mokalo. Riwruogno wacho ni obila nyaka koro luw chike e kinde ma gichwalo tijegi kendo kwayo duol mar IPOA mondo mi okaw okang' mager ne obila majendeke mane yud ka ketho ratiro mag Uganda. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Kaluwore gi timbe majendeke mane obila onyise kinde ng'anyo mag Azimio, duol mochung' ne kedo ne ratiro mag Uganda e pacho kae KNHCR owuok oko kendo golo duondgi. Jakom duol mar KNHCR Dr. Roslyn Odede owacho ni gin kod kuyo kaka duol ma kedo ne ratiro mag Uganda e pacho kae kaluwore kod kaka obila ne orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo mag Azimio. Wakuyo kabisa kwa wacho gigi nikech wayudo kaka Kenya obet sani ok kako nego bedi to kendo ok luwre gi katiba mane waloso maber ma wakete nyaka ratich dhano e katiba. Odede oyango ni duol mare oseyudo ripode mathoth manyiso kaka obila ne orodho kendo kelo hinyruok ne jopiny e kaunti ma Kisumu kata odoko ne gionge kod ketho ataro kod chik kare 25. Nitie ji mang'eny mosehinyre ka luwre gi yore askarigo. Wayudo ka nitie kuonde ma polis osewito tiagas kata skunde ma nyithindo nitie to mano ok ber. To wayudo ka kata nitie kuonde ma iyudo ka polis goyo dhano kata mosebolre moweni koro maka uru to podi goya magoye matieke mano waneno ka ok ber. Duol mar KNHCR osingo matimo nonro kendo chwalo ripot margi ewi kaka obila ne orocho ratiro mag Uganda e pacho kae. Bende gikwayo duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila e pacho kae IPOA mondo tim nonro margi kendo kaw okang' mager ne obila majendeke mane orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo. Joka IPOA be wakwayo ni ka giyie to gitim uchunguzi e wachni mondo gine mani joma okadho moketho ratich ji kata askari motimo marach odonjne kaka dwarore mondo giwe timo kamano. Duolno bende oseyo apisi mar jamin wach maduong' ma pacho kae kod bad migawo mar obila kuom mako jopiny kendo chwalogi e doho bang' seche mohewo 24 ataro kod chik. Kendo wayudo nitie nyithindo matindo ma ok joma dongo mapok ochopo higni 18 me otwe e remand ma joma dongo ma ok e chik dwaro ni nyithindo matindo mapok ochopo higni 18 otwe yore kata ka gin gi hatia mar ginene. Omiyo wawacho ni ma ok ber. E court nitie ji ma polis osemako to kar terogi e court within 24 hours kaka chik wacho wayudo kikano gi aming'a makalo kanyo to bail monego migi samo mak gi bende ok migi. Koro jogi budho e sel aming'a to ma ok kaka katiba wadwaro. Bad migawo mar obila osebedo ka isayo kuom duoko piny Kenya e kinde telo mar duond bura achiel kaluwore kod okang' margi mar mako josiasa makwedo piny owacho kendo tero gi e tesend obila ma anyuolagi ok ong'eyo. Kaka Kenya Commission ma Human Rights waluongo gigi wakwer nok ber to wakwayo ni wane lokruok. To wakwayo jo Kenya te ni wayie wabed joma rito ratich jowetewa. Achiel kuom geno maduong' ma oganda jo Kenya ne nigo e kinde mane giriedo e lai mar puodho katiba mar 2010 ne en chuogo bad migawo mar obila mochung' kar kende madhi tiyo e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda. Kata kamano, geno ma kamae nyalo biro mana dong' kalik kaluwore kod kaka obila ne orakore kod jong'anyo juma mokalo. Duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda e pacho kae wacho ni obila nyaka ti e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda e kinde mag chwalo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Haya, ripodno mabende okelno kanyo Kristo Weno tero wa ripot machielo kati okang' machielo kama bende koro wadwaro ni wami nonro mowuok e migao no mararita mapacho ka kutenre kod ketho mabende osenene pacho ka George Bati. Lidia nadire makene ni migao mararita bende koro golo ripot margi manyiso kethruok moseneno kaluwore kod ng'anyo manchano bagi pacho ka kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Migao mararita olero midhiero kod okenge makoro sirikal oketo mar geng'o kethruok mamoko madiponi nyalo timore kendo e kinde mabiro nyakwara Ramogi. Ka wang'iyo mago giketo kwan mag lal magikone giseyudo kaka migao kotende kod weche mag arita kwe gi yore mag ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho ka. Omiyo adani mondo mianyisi moko kuom okenge magiwacho ni giseketo kod midhiero magiyudo kaka migao mar arita kotende kod weche mag ng'anyo nyakwara Ramogi. Report mogol kod migao mar arita yango kama: giwacho ni kwan mag obila manchano hiny e kinde mag ng'anyo gin 305. Obila manowito ngimane e thuolono mar ng'anyo en obila achiel, ka nyamburko mag obila ma okethi kwan giromo 158 ma kaluwore kod report mogol gi migao mar arita mapacho ka nyakwara Ramogi. Kopogore kod wach mar hinyruok mar obila, tho mar obila kanyakla kod kethruok mag nyamburko mag obila e kinde mag ng'anyo, migao mar arita bende ogolo report mayango ni tesend obila mane owang' kata okethi gin 9. Nyiso ni nitiere tesend obila mane otia mach kaachiel kod moko mabende ne jopiny mane ni kod mawe kinde mag ng'anyo noringo mi odhi oketho. Kwan margi gin 9. Dukni kod kuonde mag ohala ma okethi e kinde mag ng'anyo romo 850, ka udi mamoko mabende ne okethi mopogore kod dukni mag ohala nyalo bedo ni gin kuonde ma ji odakie kata kuonde mamoko bende mane jong'anyo nyalo chope gin 199. Report mar migao mar arita bende omedo dhi nyime ka nyiso lal gi midhiero ma giyudo e kinde mag ng'anyo. Giwacho ni mwandu makawo omenda bilionde buora ne okethi. Mwandu gi iwacho ni gin mwandu mag jopiny. Joma koni ne oroch ratichgi kendo bende ne omagi mwandu gi. Nitiere jogo manogo report gin ji 156 makoni joma ne opondo i jong'anyo kata kane gin joma undu moko ne rokogi ahinya jogo mane wuok e tich seche mag odhiambo kendo ne mayogi mwandu gi kendo chocho ratichgi. Ratiro achiel kuomgi en mar wuoth maonge ng'ama openje ni tia kanye idhi kanye, ma jogo wacho ni ne okethi. Kanto apeyni mane udin e kinde mag ng'anyo maonge ng'ata ng'ata mane nyalo kalo kata koponi ng'ato ne nyalo kalo to ne en kod pek e kalo e kinde mag ng'anyo gin apeyni maromo 69. Migao mar arita odhi nyime gi golo report nyakwara Ramogi. Giyango bende okenge magiketo kaka migao e kinde ma dipo ka samoro oluong ng'anyo machielo e pacho ka. Onyalo bedo ni ok en ng'anyo mar Azimio. Nyaka gie sani kotende kod wach mar ng'anyo mane otim, migao mar arita ogolo wach ni okwach kich nono lipode ni ji moko ma ok gin obila ne tiyo kod bunde kuom oganda. Parni jokelo ne ratiro ma oganda osebedo ka ywak ni nitie kaka obila notiyo kod teko mathoth mokalo kiew kendo tiyo kod magina ching kae ihimo godo jogo manoyworo e ng'anyo ma okelo hinyruok, adhonde, rem, tur mag fuoni moko mag del kaachiel kod thoe bende. Omiyo migao mar arita koni obila sani koro timo nonro, ahinya obila mag okwach kich, mar nono lipode ni nitiere jomoko matiyo kod bunde to ok gin obila kuom jong'anyo. Bende migao mar arita wacho ni lal moseneno chuno mondo koro keto kenge mag geng'o midhiero moro amora manyalo biro kotendre kod ng'anyo, ma oting'o kod ka keto chike mager makumo ng'anyo manyalo bedo gi tulo e pacho ka. Mano report mowuok kuom migao mar arita. Nitiere koro kwayo ma migao mar arita ni godo. Ong'iso gana jo Kenya ni ting' maduong' ma jopiny nigo, ting' maduong' ma sirikal nigo, ting' maduong' ma ng'ata ng'ata nigo e piny Kenya en jiwo kwe. To bende giwacho ni jo Kenya madewo chik mondo koro chwal ng'ur margi kokalo e lai ma chike opwodho, ni kik gibed gi yo moro amora machielo manyalo bet ni opogore kod mago moketie chik nyakwara Ramogi e kinde ma gichwalo ng'ur margi. Magi gin okenge moyangi kaachiel kod kwayo gi nonro gi report ma ogol kotende kod weche mag midhiero manomako oganda, ahinya to migao mar arita kaachiel kod apisa mage to kod oganda jo Kenya mamoko e kinde mag ng'anyo
mancho luonge pacho ka kod Azimio la Umoja One Kenya ahinya to ng'anyo manotimore tich adek, tich ang'wen gi tich abich mar juma mokalo. Kora mga jong mano bende bire sta bende koro gando sebedo ka ywak ne obila George Bati. Gisebedo ka gichwalo ywak magi giwacho ni obila tiyo gi teko mathoth. Kaeto bende koro piny owacho bende kolo report manyiso ni kare nitie kaka jopiny bende ne tiyo gi teko mathoth kuom obila. Giyango ni kata obiro ni ywak ni obila to nitiere obila bende ma samoro noyudo hinyruok e lwet jopiny. Ma sirikal bende wacho ni obila gi bende gin jo Kenya ma koponi nitiere gimoro mohinyogi to piny Kenya nyalo bedo kod adhola kata buok ni gin bende ratiro margi winjo bed ni rito. Kuom thuolo malach Lidi winjo ka joma wuoyo yiengore kuom jopiny ahinya to kuo kuom obila. Koro sirikal ong'ado ni gin bende koro gidwa wuoyo kaluwore kod gima obila okalo e kinde mag ng'anyo. Kora mga juang wadhi mbele gi weche wa manyien. Weno jatend kweth machon mar Mungiki Maina Njenga kod jomoko ariyo manomak gigo owethuolo gi doho ma Kadara kama nodonjnegi gi ketho mar siayo ng'anyo thurka. Doho ma Milimani bende owinjo buch jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ka MCA ma Siaya Township James Obiero Otare bende owethuolo ma onge kod rambun. Moko kuom josiasa manaomaki kitudo gi siayo ng'anyo manaobagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lansi pacho kanochwali doho. Jatend kweth machon mar Mungiki Maina Njenga gikone to koro ethuolo bang' kanochwale nyim doho ma Kadara kama nodonjnegi ketho mar siayo ng'anyo kendo bedo gi lweny makoch. Okin Njenga oko doho no mondo mi owe Njenga thuolo kosingo ni ok onyal donjore gi joneno e yo moro amora. Jang'ad bura mar doho no Francis Kiamba oweyo Njenga thuolo gi rambun mar silings 100,000 kata omenda maching mar silings 200,000 ka burano ibiro winj kendo tarik 8 dwe mar 12 higani. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, bura matudo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne owinji ka jang'ad bura mar doho no Esther Kimelu ogolo chik mondo mi obila oduok ne jaod bura no simbe mar ong'we yamo manomai chieng' manomake. I don't know what you're doing with our phones. Those are private, that's a private property. I'm a member of parliament, I need to serve my people. I haven't communicated from Tuesday to date. How do you want me to serve my people? How do you want them to reach me? How do you want me to reach them? Babu oko obila mondo mikiki eti kod gimarach irocho ratich oganda ka bende okwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi owinjie ywak jo Kenya makech nego kendo ywago pek mar ngima. Some of the police officers, you are killing your own relatives. You are injuring your own relatives. Among those people who have died, I know they are your relatives there. Why do you destroy your own? This is the time that Kenyans are hungry and are angry. If they don't have food to eat, they will eat you. MCA ma Siaya Township James Obiero kod achije mamoko 4 ne othuolo maonge rambun bang' meko margi tich adek mokalo kitudogi gi siayo ng'anyo e kaunti no. Doho ma siayo ng'ado ni onge neno moromo mochwale nyim doho no manyiso ni jotelogo no siayo ng'anyo no kabende omiyo piny owacho thuolo mar donjonegi kendo ponono ne giyudo neno matudo jotelogo gi ketho makamano. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wasura ne nyime nyako Ramogi koroni to chal ka gima yore mag manyo twak medo adhuolore kende pacho kaka ma komiti mar twak lo Kenya Kwanza okone kweth mar twak lo Azimio mondo migiyie gidoge mesa mar twak kendo kaka yor jiwo winjruok e kind kweth ariyogo. Azimio to wacho ni Kenya Kwanza kosechiwore ne twak ni mara ok gipedha dier mar gi ewi mesa mar twak makamano. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mana seche 24 tok tend Azimio nyonorek ne ng'anyo mano chan tim tich adek jumane mondo gitiamo suma mach kaka ranyisi mar kuyo kod familia manyo weto ngimagi kinde mag ng'anyo. Riwruok mar Kenya Kwanza kokalo kuom kamiti mar twak margi e koro chako rieyo bade ka kwayo Azimio mondo dogie mesa mar loso ewi weche makelo liet pachoka. We are now willing to re-engage and we have invited him to come back with his team. Dr. Tiendo Amolo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table because, again, we repeat, we have always been ready. We are still ready and willing to continue with the talks. Kenya Kwanza, okonegi segwelo paro magoganda just alam supkem. Jodolo kod riwruoge makelo ne ratiro magoganda mondo chwal pachgi kaka yor chiwo thuolo ne nywando pach jo Kenya kanyakle twak makamano. The Kenya Kwanza side of the talks wrote to the NCCK and SUPKEM
confirming support for their statements and also indicating that in the framework agreement that we agreed upon, there is space for stakeholders and interested groups to come in and make presentations to this committee. Kata kamano, kokalo kuom jaod bura mar Riedo Tinda Amollo to koni obwok kod barupe mindiko kod Kenya Kwanza, to Kenya Kwanza owuon ema biro twak ka tiendgi achiel nie mesa, tachiel oliero oko. The letter that I saw was a letter that was phrased in very interesting language, that they are asking for the talks to convene for the sole purpose of discussing recruitment of IBC commissioners. How would you even resume talks when at the stage at which they collapsed, their side had identified 11 issues, we had identified 8. How would you then say, let us reconstitute for only discussion on one thing? Makoro weyo kwith ka sayo chung motegno minyiso kod jodito mage ahinya te kinde maduol matayo yiero kod kiopacho ka IBC to pod ni kod fuok mar commissioners. To address the IBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith. Their claim was that as a team we had no power to stop the process of recruitment of commissioners and no power to instruct IBC. And why we said and still say it's a bad faith is if you say you have no power to stop the recruitment of IBC commissioners, then why are you calling for talks on how to recruit new commissioners? We can actually rediscuss or reopen the matter if the other side is prepared to come to us. But we will have to confirm whether there has been any steps taken by the selection panel towards recruiting the commissioners. Martin Murekari riwruok mar jodolo e kaunti ma Siaya bende sundo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo bile owach kanyakla kaka yor manyo kwe ne Kenya. We are making a humble appeal to His Excellency President William Samoei Ruto and the former Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, to find time and meet for a lasting solution. Ikinde ma ute magalamo kanyakla kod riwruoge makene ratiro mag oganda pod dhi nyime kod sundo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod Kenya Kwanza mondo bedie mesa mar loso mar manyo kwe. Kata kamano, Azimio to luwo ni twak othachopi ka gichiwo thuolo mar chiwo luor makende kod ywago jogo mowito ngimagi kinde mang'anyo. Nyakora Mugajwang, jugu mit mikwanya achiel kachiel ka esan. Samoro thoth mar ji nyalo moni kwanyo king'eyo ni wichkut nonega puoyo e gono. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Osura ni nyime nyakwa Ramogi koro wang'ima otende kod weche mag riwruoge makelo ratich oganda wuoye gwenge ma Kisumu. Kwa Mugajwang, riwruok ma ok mar piny owacho midendo ni Kinga Mashinani komakore kod jokedne ratich oganda owuok oko mar kwedo teko mathoth mobilo osebedo katiyogo kuom jopiny nyaka ne utegi kara e kindego mag ng'anyo. Magi giwacho e seche mane gibedo gi romo madundo ka gitwak e wi okenge ma gichano keto e neno ni oganda mane oyudo hinyruok e lwet obila oyudo ratichgi kaka owinjore. Wan gi kuonde ma wabro donji kendo yieno kaka jopiny mar sirikal wabro ndiko nyaka petition kendo apani wabro wuok ka gik wabro wuok ka wabro ndiko nyaka petition ma chop ne sirikal kaka wan jodak kendo wadwaro ni jomoketho ngimagi molalo ngimagi should be compensated kendo kata ka tek wadhi tude gi migepe mok sirikal the human rights organization mondo konywa kaka odofuatilia mondo giboyud hakiki. Koro kwayo maro ne ni seche ma police obiro e ground, I think no nego bed ni gin gi skill moro ma gineno ni ng'ano yano andamana, ng'acho ko andamana, ng'acha seche moko en gi problem mar akili mondo mi kik chop e position moro mar wanego civilians moko ma mentally challenged. Dakika 33 nyakona Mugajwang bang' saa 3 mar otieno chendo ene imorero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV mana kaka pile norwako pachi kendo rwaki monde go kodwa mbaka nyiso mago mipara inyako tende kod wechegi mwaikoni chendo ne maro imore judgment. Lydia, ng'ato ndiko kaka wacho ni wawinjore maler ahinya gweng' ma entie to gima okwayo ni jatend piny William Ruto winje ywak jopiny yawa wahinyore keben kawuok e gwenge mag Ahero Kabonyo Kanyagwalo wacho kamano. Dedan Jamba
Jaseme Bodi wacho ni joyo makare kendo mora nyakeli Kosumba kawuok kendo be wacho ni akwedo rocho kata rotho gi nek to jopiny nyiero gi pako jopiny moko to nyiero kendo gi pako hinyruok ma kamano. Neno ka Pastor George Malroad Jesus Fellowship Church wacho ni nitiere kod wechendo kendo sai wuoro ka gin kacha gi mano Madam Vida Marodi Kopany Primary giwacho ni gisekete mana kaudia makawuono. Neno ka Oguda ka Yesu Rairi Bati wacho ni oikore maromo kodi sasa ya mainthuolo. Angomo kele mesa mar twak. Neno di ingeko miluongo ni Shirati Obwere kabwana. Bas, karo ngeni nyeyo kanyo wacho ni nodhi nyeyo mogo lakini kamora mopogore got Kalafuare. Koro many ka romo ka baba. Mano ka romo ka baba oseyiero kanyo kanyangi kama gimitime koro malongo. Aparo no oyiero uromo kama kweni tie kamunyalo chwe ulame. Malaike maluoro wa mos. Neno bende ote kanyo nyakoromba jangma ya kumo nyango Alan. Onyango wacho ni entiere kamata oneno wayo makare wacho ni twak chal kagima limbo mana kaka Nyambago wacho ni jomoko tiende gi oliero koto jomoko tiende gi niewi pesa. Kaito bende Samuel Oyugi Outa maya Oyugis wacho ni en bende entiere kodwa chendo gi kata kamano jo Kenya Kwanza shida gi en achiel gik moko ok giket serious mano pache. Aya kaendi ilongo ni ka jalmondi kone longo ni Shemotho bende wacho ni omosowa kaso wacho ni oluwa machiegni ahinya weche manyien wacho ni Ruto owinjo bed ni dok chien kendo gima nyaka ong'e ni Kenya duong' moingo ng'ata kaka giwacho ga kinde ga kinde. Ng'ato to ndiko ka ni chunye gombo mondo rome gi Ruto mondo en bende obede kod piny onyise lit ma jo Kenya kale ok ong'isa ni en ng'a obro choko chir. Yovela Tieno kantiere Kisumu wacho ni neno wayo makare gin gi Samson Okal Wurkano Ugwe School. En gima onyalo wacho ni kitimo maber itimo ne ni wuon, kitimo marach bende timo ne ni wuon. Mano gima jotelo nyaka ng'e. Jal madwaro mo gi Ruto mondo nyis Ruto cha en jawer miluongo ni Jatich Nyasaye luongo ni Jelo Mteule. En mogombo mondo ka Nyasaye nyalo miye thuolo gi Ruto obede kod piny. Jatelo no dhiga e kunde lama ka Jelo ka bende jalamo kamano nyalo bedo mayot gi tudre. Neno Stephen Oginga Governor wacho ni nitiere kodwa kata kamano wacho ni en kiny gokinyi Musoma modhi moko ka entiere Odiko Pany wacho no manyo majadolo makoro biro konye lamo na jogo mabende osebedo kod midhiero. Evans Okoyo Jasigombre wacho ni daore jiwo joneno mag Ramogi TV mondo wapidhuru yiende seche mabende koro koth chwe. Ahero ganno ka Evans ohero jiwo chal ni en ng'ano mabende ohero weche go mag aluora ohero jiwo oganda mondo opidh yiende sama moko misoma bende wapidh yiende. Nyango Kevin kantiere Kanyadoto wacho ni en bende entiere kodwa kendo weche gi chopo ne yo makare no ote kanyo mar William Oriema wacho ni en wuod Nyaramba entiere kodwa chendo gin kanyo gi shemeji Masi Khalif kod Millicent Oriema Lavington Nairobi wacho kanyo ni familia mar Joko Oriema bende duto kao mos nikech ong'eyo ne giduto iketo mana wang'i Ramogi TV. Lidia kapok wadhi to Wilberforce Otieno wacho ni Bati an koro wuon holiday manyocho ng'iwa holiday matich adek nyaka tich abich osefuadho holiday che odhigo aol koro wacho ni gimoro be nyo neno ni gari moro nitie mondik ni Lidia wacho ni Lidia osekawo piny awayo mate. Nyithindo adek otho bang' chamo bwolo moro mar kwiri Kilifi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. *334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Wasura nyakora Ramogi kendo wangi motendwe kod weche mag do koda muono manyalo wuok kuom jatend piny kaluwore gi dwaro mar chik. Jatend piny William Ruto ong'uono ne ji maromo 37 mane otwe bang' doho yudogi kod ketho koting'o mane en jata tije mar duol ma ochung'ne timo nonro e weche mag thieth Kemri David Koech ma endo miku mar twech higni 6 kaluwore kod ketho mag mibadhi. Okalo andika manogo chapa gazet mar sirikal tich abich mokalo. Jatend piny bende owito kum mar nek ne ng'at moyud kod ketho. Kokalo andika manogo chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho David Koech mane do oyudo gi ketho mar mibadhi kendo miye kum mar twech higni 6 e higa mar 2021. Obedo achiel kuom ji 37 ma jatend piny William Ruto koro ng'uononegi. Kaluwore kod burano, Koech noyud kod ketho adek koting'o kawo mwandu mag jopiny e yor mibadhi. Koech bende noyudi ne oloko mare mwandu mag Kemri mane nyalo romo siling 1,800 tarik 17 dwe mar 8 2006 e boma ma Nairobi. Do bende noyudo ni tarik 12 dwe mar 12 2006 Koech noyudo milion 18.5 e yor mibadhi kowuok Kemri. Motelo ne okang' mar jatend piny ng'uonone, Koech noyudo chopo kuma mane do miye e wi ketho mar golo gi wang' teko milion 19.3 kowuok e bengi mar Kemri nyaka bad bengi mare owuon, omenda manunjo tigodo e kar kedo kod tuoche e boma ma Kisumu. E andika mar obokeno, bende jatend piny ong'uono ne ji maromo 2,944 mane otwe nikech keth matindo kod joma moko 2,117 mane dhi nyime kod twech mar kinde marabora. Kopogore kod ng'uono ne joma osetwe, jatend piny William Ruto bende koro dwoko piny kuma ichiwo ne joma yud kod ketho madongo ka koro ok bi migi kum mar nek, to kar mano inyalo migi kum mar twech mochwere. Kata obedo ni onge ng'at ma osenegi kaluwore kod kum mar nek ma ochiw kod doho tok Ezekiel Ochuka kod Pancras Oteo Kumu mane onegi e higa mar 1987 e wi ketho mar temo loko loch. Nitie ji 14 ma yande doho oseng'ado negi buch nek, kama moko 601 buchgi dhi nyime ataro mar chik mane doho mamalo mogik ogolo e higa mar 2017 ma kumo chiwo kum mar nek ne ng'ata moyud kod ketho. Kit kum michiwo kod doho ne ng'at moyud gi ketho medo nyuolo twak e pacho ka e dweni mar 7 doho mar Aywagra ne ong'ado ni kata miyo ng'ato kum mar tweche jela mochwere bende dhi ataro mar chik. George Bati, Ramogi TV. Bura mar nek manya dende Sharon Otieno matudo gavana machon ma Migori Okoth Obado no dhi nyime kawuono e doma Milimani e kaunti ma Nairobi. Apis mar Okwach Kich olero ni nitiere ng'ama ne bwogo ngima Sharon Otieno motelo ne nek mare. Simfroz Okinda lero ewi ote machuok mane Sharon oyude simbe mapoko yangi wuon namba mane oro otego. E odiechieng' machielo, doho ma Milimani no dhi nyime gi winjo bura mar nek mar nyadendi Sharon Otieno ma ringrene ne okwany e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay, nek mamieno gavana machon ma Migori Okoth Obado. Apisa mar Okwach Kich Ezekiel Ade ne ochopo e nyim doho kendo chiwo neno. Neno oriwo koda kaler mar kaka tudruok e yor simu ne obedo e kind mosenero Sharon kod miyo moro ma nonro mare okoyangi e nyim doho no. E moko kuom otego ma oler ne doho, miyono ne ochwalo ote machuok e sim Sharon ka omiye siem ni oseyudo nonro mage kendo ne ochano timo ne Sharon tim makoch kapo ni ok owere gi wuon ode. You won't escape unscathed. Unscathed. U-N-S-C-U-T-H. Full stop. C-U-T-H.
Full stop. E ote machielo, miyono ne osiemo Sharon kendo ka onyise ni ok obi tony kata tek kata yot. Kanyo bende ne oluongo Sharon nying mar tude gi tim mar opamo kendo jalodho omenda kuom ji. Kata kamano miyono ne chalo ka gima sayo Sharon mondo were chutho gi jaode. Ezekiel Ade kata kamano nyiso ni onge ler ewi dichuo ma mine ariyogi ne laro. E duoko mare ne ote manowuok e namba ma wuon gi pok oyangino, Sharon ne oduoko ni en ok ong'eyo dichuo ma miyono ne wuoyo kuome. Kaluwore kod janeno, Sharon nenore ni ne oketo nying obado e simbe gi nying mar Hani, ni mar namba mane oro ote ne mar obado. E twak margi gi Hani, kokalo yor ote machuok, Sharon nyiso Hani ni nyathine nitiere kendo tugo maber. Hani e komachielo duoko kowacho ne Sharon mondo tem komachielo kendo kiko tem dino wang'e. Sharon ochako duoko Hani ni en adiera ni gin kod nyathi madongo e kindgi kendo onge dok chien. Burano pod biro dhi nyime e nyim jang'ad bura Cecilia Githua. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kowe mago motendo kod wach na nyakoro mugeni familia mar jariemb apiko majeni 32 mayande nonegi gi jonjore moko e dalane manitiere Lala e kaunti ma Homa Bay koro bandho ratiro. Familia no ywak ne obila ne otim nonro mapiyo mondo mi giyud ler kapok gikoringre jagono. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay kaunti Ali Abich lero, jomahundugo bende ne oweyo ka orocho ratiro mar nyathi jalno manyako. E dala Joseph Nyambok maneno jariemb apiko e boma ma Homa Bay, lit kod kuyo kwako chunya nyuola kod wedene kaluwore gi ndek makoch mane jomaundu ma ok ong'eyo timo ne chuny otieno, monj ma bende nyaka sani pok ong'e gimomiyo ne jomaundu go eko timo. Menode Violet Adhiambo ni kod kuyo kendo piny ochame gi nyathine matin ka oting'o ka ochiwo ler ewi kaka jomaundugo ne omonjo wuon pargi e dalagi manitie gweng' malala kendo weye kod hinyruok mane okelo thone ka nyathigi manyako bende jomaundugo ne orocho rateche. Koro kaka ne gibiro to an apoyogi e ot to nok ang'eyo, koro an ka nanindo to nabuok to kachiew to ayudo kotimo remo to ging'isa nalokra kang'iyo kocha kik ang'igi. To kaso jaoda nochungo malo dwani mondo ofwar gimoro mondo ogogigo to ne gigo toke to nindo piny. Kosenindo piny to gima ne gidwaro pin mar M-Pesa. Koro ne gisegoye ma wiye orokni ma pin mar M-Pesa nokia. Konogi ni to giwacho ni yawa wan biro madwaro pin mar M-Pesa. Koro kaneno kama to an gieta kang'iyo kocha to gidhire to gore piny to lwar e dier ot. Koro dwaro pin mar M-Pesa to kia. Koro giriwo wiye gi korot. To wacho ni yawa winya yawa karu biro nega unega natima ng'o. Familia no ywak ni nyaka nene guodgi e yo magalagala, onge lipot malong'o magiseyudo ka owuok kuom obila mondo giyud ratich wuodgi no e seche ma koro gidhi nyime giloso chenro mar iko mare. Opogi duo kaka ne gibiro kae to gech gibiro ka ne giwuondwa ni gibiro chieng'no to ne gibiro mana kinyne. Kana mana ka gikawo remo manodong' diero lakini pok awinjo gimoro amora nyaka ne gidhi. Giotim ka jaode nitie ka nyithinde nitie. Kendo nyithindo mapod tindo, nyithindo mapod nigi ndalo makiny en buok maduong' ahinya. Omiyo ne wagombo ni kanyalore polis ka otudore gi information moro amora ma giniyudi wayude ratiro marwa. Jakom joriemb apiko e kaunti ma Homa Bay Ken Dede okwedo malit mokalo nek mar japiko no. Astumu wachni kendo awacho ne jowa ma japiko ni nyaka gibed very careful and gi make sure ni sama police timo investigation gin bende gitim nikech gin ema giting'o ji mang'eny, gin ema gitudore gi ji mang'eny. Ruoth ma alworano Joshua Ochogo okone lipot ewi nek mar jo apiko no ne gisetero ne obila kendo sani koro nonro dhi nyime e wach nek makoch no. Notere report ka polis kendo polis nosedhi e scene kendo nonro dhi mbele. Sani koro dhi jumbe ariyo nyaka neg Joseph e yo magalagala e ode kaendi ka chenro mar ike dhi nyime seche ma familia mare kachiel kod anyuonde bandho ratich wuodgi ka gidwa ni mondo obila orotumo nonro kendo giyangi jogo manotimo nek makochni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa ya mabenya koro mgajuang wateri nyaka dhoa na mchumbi kama nyithinda deko itongimagi kama mwaka beri ochwale osiptal ma kaunti ma Kilifi bang' chamo buolo moro mantiere kod kwiri marach e gweng' ma Bamba Ganze. Min nyithindo go lero ni nyithindo go ne odhi e bungu ma omo buolo mane gitedo kaen owuon to ne odhi e puodho. Ne gichako bedo gi ich kach kendo ma ochiwo tergi osiptal. Lakteche mag osiptal ma Kilifi yango tho mar nyithinda dekgo mane gitemo reso ngimagi.
Miyo moro mayach bende ne oringo e osiptal bang' chamo buolono. Jana asubuhi imezidi kwa mbaya, huyu mwingine wa pili sasa imekuwa mbaya, akatukulia tu. Sasa penye alikuwa yaletoka Kilifi akafikia njiani. Wasura ne nyime riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oket tudruok makare kind piny owacho kod oganda mondo oganda obed kod ler en nono kaka itayo piny owacho to ahinya e weche mag loso kod tiyo kod budget. Jafwambo moro ma Migori Juma miyowa lerno. Lipot no mar County Budget Transparency Survey mariga maluf ariyo kopare kod ariyo ne oyango ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma oganda osebiro kayudo ler ka otenre kod wechego mag budget. En lipono bende ma okuom oganda e kaunti ma Migori koro siro. Osebet mayot ne jopiny mondo gibed gi information mag county budget allocation to any project. Ka documents gionge to documents ge maka neno tang'eyo ni yawa dweni kata higani mae gimuket ne agriculture, mae gimuket ne Department of Youth. Hii report ilikuwa inafika 2022 kabla hii serikali mpya ikuje, na saa hizi His Excellency Governor Ochila yako amefanya mikakati ya kutosha. Kuna department ambayo inaitwa Special Programs and External Partnership ambayo inahusisha wananchi na county government operations. Giwach ni kuom higni malach yudo lipot ka otende kod budget mar county ok osebedo mayot. Kata mana si IDP, not all the community or community te yudo information mar dhi mondo megi participate. Koro waneno ni documents kuketo wadhi konyo county wambe owuon, wadhi wacho ni kata ni yawa pesa mar county this nyaka ta kilo donors okonywa kae. E okang' mar neno ni oganda obedo kod yot mar yudo lipode mag dongruok to ahinya mano mar budget e kaunti ma Migori, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro bedi kod tudruok makare kod oganda. As we do this, we need to be alive to the fact that wangi policies in place mangiyo gik moko kaka access to information and ngiyo gik moko kaka data protection mondo miwakel that confidence in communities themselves. Past regime, we've had issues where we were not able to access information, a challenge that we are still facing currently because these documents are not uploaded on the website. However, we've already had sessions with the county government, and I can say there's been great improvement. Jagol marwokno mag oganda e kaunti ni ma Migori Titus Rwa wach ni oganda mathoth e kaunti ma Migori pod nitiere mudho e yorego mag budget mag piny owacho. Wadwaro mondo mi information mora ok kata wan kaka civil society organization, members of public, nikech weche moko mag budget gimakore gi jopiny. Japiny nigi nafas mondo timre nade oyud gimo dwaro. Jakom mar budget od boma ma Migori Graham Kagali ne owani od boma ma Migori keto kenge makare mar neno ni oganda koro bedo kod yot mado lipodego ma otende kod budget. Ambapo tumeagree kama Migori County kwamba tunaenda kufikia wananchi kulingana na vile villages ziko, na tunahakisha tunafanya mobilization through the ward admins, through the area MCAs. Tunapata every village being represented at that particular ward. Riwruoge gi mag oganda e kaunti ma Migori bende koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori ne olos chike ma bende koro nyalo konyo e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori. Kane bungu na bungu kochakore ka nyaka piny kwecho koro ndiegi ne amalo ka ridore piny ka koro ka gichopo kamoro ma iluongo koro masenda wamilo ni pand pieri ni to nyaka ni tangi siandani. Nyakura Mgajwan bende ing'eyo chakruok mar nying gweng' mar pand pieri. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kawarango gwenge wa Nyakura Mgajwan bende in kod ng'eyo kaka nying gweng' mano ma jowagunda luongo ni Panda Paya
to oganda waluongo ni pand pieri nochakore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kawuono kolonwa chakruok mar nyingno e chenro mar ng'e gwengewa. Tich ariyo machielo nyakora Mogajwang' arwaki e chenro machielo mar ng'e gwengewa. Kawuono wan e gweng' mar Pand Pieri. Sama iwinjo nying mar Pand Pieri, bende isepenjoriga gimomiyo nochak gweng'ni ni Pand Pieri? To kata mana jodak mawuok e alworani, ginto pachgi chalo nade e wi nying mar Pand Pieri ni? Kane ibiro ka to ndigi ne rach ahinya ka. Ondiek kano oyudi kiwuotho awuotha oya e bungu ka to ne gwaro sianda ji, ne muko sianda ji ka lalgo chamo. Koro ka ng'ata ng'ata ne biro ka nikone ni kama idhiye no itang'ne kabangi no ondiek dhi gwaro. Koro mane kaka nying maka noduogo ong'iyo ka koro wazungu nose settle, wakoloni koro nose settle ka. Eka koro duogo bet kech gibe ka koro ne gibiro to gipenjo ji ni wadadhi mwalo ka wane kaka tok boma ka chal tikore ni kanyo kidhi to pand pieri gweng'wa ne gimeno chake ni Pand Pieri ka ne bungu en bungu kochakore ka nyaka piny kwecho. Koro ndiegi ne amalo ka to ridore piny ka. Koro ka gichopo kamoro ma iluongo koro masenda mamilo ni Pand Pieri ni to nyaka ni tangi sianda ni iumo sianda ni pande matin ke ndiegi ne achini ke mano ndieki ne nyalo ae an mane pacha paro ka ni Pand Pieri ochakore ka. Gimomiyo niluonge kamano en ni mondo ywa ji ka missionaries nochako kanisa ni mbele ka to ne koro gidwa chako skul to e dhowa kata Pand Pieri no en language mar joluo. Koro ne en achiel kuom ywayo joma ne dwa ni mondo som gi wach mar Pand Pieri nikech ne en kuma ne ochakoro mondo ji. Koro kane ji owinjo wach mar Pand Pieri to ne missionaries ne ywagi gi joma ne otelo ndalogo joma ne gin jodongo. Aparo gimoro chaka ma nyinge ni Pand Pieri en sama ne ng'ato kwa rusa joma chon ne kwa rusa ni japuonj adhi aikra oko koni matin. Japuonj nyise ne ni dhi adhiya ti Pand Pieri matiskis jomojo weteni ne. Mano mamiyo aparo nochak ni Pand Pieri. No naparo ni en gima wuok marach. Lakini kana anono mos to nonyisa ni nying mar Pand Pieri ni en language moro e pinje maoko ka mar jo Catholic. Kama wantiere ne bungu ma kata sani en ma lene nitiere mosudo nyaka Impala. Koro kane ikadho ka to le mar ondiek ne rach gi sianda ji, koro noja mako ga sianda ji. Koro ne wuotho ti ing'isi ni Pand Pieri. To adieri ewi nonro mar nying mar Pand Pieri ni nowuok kanye? Ere kaka kar dagni nobiro molokore maumbe odhi malach ng'ien kama koro iluongo ni Pand Pieri? Pand Pieri nochakore higa 55 wasunge nochakore kaka nyithind kiye ema nipuonjo ka. Koro bang'e jo Pand Pieri joma nodak ka koro loke kaka skul nikech kuma ne ji dhiye Kasagam kucho ne bor. Koro gikete ni koro nyithindgi bende mondo som ka. Ji ne some e tie yago no, jomoko bet mana piny, japuonje mane nyalo bet e kom moko mag bao manobiro machon ka. Jo wasunge ne luonge ni fanfare to joma joluo kaka gin joluo kaka ing'eyo joluo. Ne gikwe ni fanfare no ginyal luongo nikech mon motibe ok nyal luongo fanfare. Koro ne gikete giloke ni Pand Pieri. Koro niluonge ni Pand Pieri mar nyithind kiye bang' oloke skul. Koro joma ni spale manogero ka giluwore gi jolwalbanga. Asomo Pand Pieri ka kadagi Nyamera Pand Pieri ka. Ka sikunde mane ni ka ne podi muono gi lowo gowuoyo. Ni nyalo ting' lowo gowuoyo kibirogo kimuono gi. To kochopo sani Pand Pieri oseidho ene ngas mamalo kaka joluo gin joma ohero gik mabeyo. Pand Pieri kama ochopo sani ene ngas mamalo, osenyuolo second, kanisa bende nie iye kama iluongo ni Pand Pieri. Koro Pand Pieri en skul moseidho ma en malo, osegolo nyaka nyithindo modhi e secondary mang'eny.
To adieri ewi nonro mar nying mar pand pieri ni nowuok kanye tang'o miluongo ka ni pand pieri. Umbe osedongore machalo nade. Tang'o makae ong'ere godo. Nyinge no emomiyo odhi sana kech nyinge no kende is very interesting. Kiwinjo ni pand pieri wan kwa thindo winjo pand pieri kapod walak nwang'e en gimoro malich sana to wadugo ng'eyo ni kare en mana gweng' nomorowa sana koro nyinge no is so interesting. King'iyo ka wan gi grofa ka mar GSS mano achiel kuom dongruok mwanyalo neno. Osedongre nyaka nochakre osedongo kendo joma dongo be osewuok e skul ni. Achiel kuom gi en MCA ma Milimani ka iluongo na Nayo. Gidholuo luowa en nying moluor. Koro ka dipo ni ng'ato wacho na somo pand pieri en gima at least raise eyebrows matindo pand pieri. Nikech pand pieri en gimoro ma unique moko no be ni bedo mentioned adharani kamano. Yes, pand pieri osedongore nikech nochakre kata wall ni kineno wall no fence. And again nitie wall mar fence mar yien. Sani koro en wall koro mage dongruok moneno. Mana kamano nyakor Monga Jwang sigana kendo nonro mar pand pieri osechopo ni e yo makare mana kaka iwinjo ni ochakore kod tie yien mar yago manie toka niendi masani koro seyarore obedo kama duong' mane nyaka kod skunde mopogore opogore kaachiel kod jodak mabende osebiro modak kaendi mondo gibed joka ng'ato achiel. Oriti masani wamedo mana nononu gwenge mopogore opogore ka juma manyien bende warom ne chenro machalo kod mae. Ne an jachatendro mari Millicent Adhiambo. Kapok wadhi weche mag ohala neno ote moya kumachiel kuom joneno wacho ni wenyis Milly bendo tem kako nyalo mondo en bed motang'. Ondiegi tino rumo. Onge. Ondiegi onge gima nomiyo ji pando kayugi. Koro sani omiyo ondiegi norumo kaluwore kod jodongo. Kata kamano dayo moro kanyo mor ahinya. Owacho ni jo osungu niluonge ni paya. To jaluo gi chodho wach. Ochodho ni pandi. Koro nowinjo gi weya gi paya no. Nowinjo gi weya gi paya. Koro wacho ni panda paya. To ne onge wach piny en mana piny. Mane dholuo kaka giluonge no. Hai. Koro Monga Jwang piny owacho koro singo gero kar yang'o jamni ma Isiolo kod siling bilion 28.6 e thuolo mar dweche 18 mabiro. Mana kaka Edwin Okoth koro lero chenro no osedeko kuom higni maromo 16 ka bende ma ok tin siling bilion 1 osetiyo to pok otieke nyaka gi sani. Gedo mar kar yang'o jamni ma Isiolo osedeko kod higni 16. Piny owacho koro singo ni biro gere kuom dweche 18. Gedo mabiro kawo omenda maromo siling bilion 28 gi milion 600. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria kaachiel kod jagoro mongirore migawo mar pith John Weche mano yware nyasi mar tieko gedo no ne ogolo singo madongo ne jodak ma Isiolo. Singo magisewinjo mathoth ewi chenro no. We are calling it Isiolo Meat City, and this facility will not only serve the people of Isiolo County but the entire northern Kenya, from Laikipia to Samburu to Wajir to Mandera all the way to Ethiopia and to Somalia. We want this to be the center of gravity for meat and leather products in this particular region. Siling bilion 14 gi milion 300 bende biro kete bero paw ndege ma Isiolo kaka chenro mar jiwo ohala mar uso ring'o e pinje maoko. Omenda go duto gin hola mawuok e bengi mar Afri-Exim kaachiel kod Africa Finance Corporation. Budget mar chenro no koro medore kod okang' mamalo kaluwore ni nyaka higni 6 mokalo ne olieki ni odong' mana siling milion 300 kende mondo chenro no rum. Kaunti ma Isiolo ma osetemo tieko gero kar yang'o jamni no nyadiriyo bende koro ni kod geno ni yaro paw ndege ma Isiolo biro yawo thuolo mag ohala kendo loso thuolo mag tije ne rowere. With this project, what I can assure you is that Isiolo people, northern Kenya and northern Belt will not lose the animals which they lost last year. In fact, Isiolo alone lost close to 6 billion worth of animals. If this facility was working by then
we could have not lost such huge amount of animals. When I came in, this facility was supposed to cater for 300 cattle a day, 100 goats. But as we are speaking now, we have a capacity of slaughtering 10,000 cattle, 15,000 goats and sheep, and 5,000 camel a day. Kenya geto uso ring'o e pinje maoko, ahinya to e mago mag Saudi Arabia, masani kelo ma ok tin e siling bilion 7 gi milion 800 higa ka higa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime board mochung'ne duol kata board motelo ne duol mochung'ne chenro mag gero udi e pacho ka National Housing Corporation kod koni gi ikore mar chako gero udi ma nengo gi oyweyo e kaunti ma Mombasa. En wach morwake gi moko kuom jodak to kata kamano luoro margi en ni nengo mikoni oyweyo no pod ni malo mathoth jogo ma onge nyalo ok bi yudo udigo. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi ler mar thoth. Od bura Malikoni en achiel kuom ute bura maduol mochung'ne chenro mar gero udi manengo gi oyweyo koro geto e kaunti ma Mombasa. Tend board mar duol no midendo ni National Housing Corporation ne otimo limbe e moko kuom lope mantiere Likoni ka gikone gidwa chako chenro no kod ute 200. We want to negotiate tuone kama naweza kujenga hizi nyumba badala ya kujenga kama ile ambayo tunajenga hii ya gorofa 5. Tunataka tuongeze iwe 10 floors and zaidi. Na hapa Likoni tuko na plot yetu hapa. Na tena sisi hatutumii pesa ya serikali. National Housing Corporation, we are self-reliant. Tunatumia pesa yetu na ingine ambayo tunakopa kwa benki halafu tunalipa. Bodno oyangoni en adieri ni nitiere lope moko magintiere godo gi ywaruok gi tend kaunti ma Mombasa, to kata kamano gidwa chako gedo e lope maonge ywaruok ka girito tieko buche mantiere kaachiel kod gope ma pod gibandho tend kaunti. Wakati tunaongea kuhusu affordable housing, kama tunanunua shamba, hizo nyumba zitakuwa na bei ghali. Hii itakuwa kama mortgage housing. Lakini kama tunataka tujenge nyumba ambazo ziko affordable, lazima tutumie public land. Aidha shamba yetu sisi wenyewe au shamba ya county government au shamba ya serikali. Kata kamano, moko kuom jodak Likoni koni piny owacho osebedo katiyo gi wach jogo maonge nyalo gero ute makamago, gino makata kamano gikoni ok thor timore bang' gedo. Gichiwo ranyisi gi gedo mag ute mag Buxton Mombasa magikoni thoth jogo mane odar kanyo ne ni kod geno mar yudo utego, to kata kamano gikoni mano ne ok otimore nikech nengo mane duogo hore. Kama bed sitter 1.5 million around there, na one bedroom kama 2.5 million, na 2 bedroom kama 3.5 million. Ingenji kata okucham kata lunch. Idwa dhi daki or no, ani dwar kaka di yud mogo kosid ani dwar kaka di chul ot mos makonyi. Wan utego gibro konyo ndio, lakini gibro konyo jomanego. En kaka no wachi ni ng'amanigo emimedo, lakini kaka wan joma ongogo okapar kawan gi hakiwa i utego. Mfano maber man Buxton. Odno chieng' moro luonga na dhi atitich moro iye kanyo, tapenjo ng'amodak. Tokonan deposit donjo kachen laki 3. Koro an jajua kali kaka anuma koiro kama. Ige sirikal gerona ot, nadhi golo laki 3 eka pango odno. Nikech anungi chieng' mbambro dhi nadhi dwaro ot mar laki 3 ka biashara matimo mondi ok nyal miya laki 3 no. Chenro mar gero utego ichan time ute bura 3 ma en Malikoni, Changamwe kaachiel kod Mvita e kaunti ma Mombasa. Pach gedo tok rach, lakini before igedi pangne japiny manogo ni kurani. Momi idwa timo berni, ng'i anena matut ni akonye nang'o mondi. Iyudo ka kuonde ma gikethogo nitie ohala madhi mbele kanyo. Ng'ato oketo kios ne moro kanyo, oliede, ouse ma kata koro riembe ni dwa ger ot mar laki 3. Ng'atni iting'e malo kosi igoe piny. Koro utegi sirikal do bedo gi paro moro mopogre gi ma nikech utego nyaka ibed huka ekibro dakie odno. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Anakuja Manu, vuta kasi. Goro sare oloyo Kisumu Day adhula mar skunde e gwenge manyanza. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Challenges when one tier ere manyakach, one problem achiel marti. Sani, kako sekendo, ano kanyal mie thulo moro. Purva ingeni. Purva ingeyo? Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Wadonje weche mag tuke nyakora Ramogi kama yuarok gachied nade ne okwako tuke mag sikunde sekondar mag gwenge ma Nyanza bang' tim mar sikunde sekondar ma Kisumu Day batugo tuke mag adhula chwalo ng'ur margi bang' kane ologi kod agoro sare final. Kisumu Day mane gin joloch higa mokalo tuke mag skunde sekondar gwenge ma Nyanza ne ologo nde 7-6 kale opicha choma mag penalty bang' tugono ruma modi nono gi nono alap ma Maranda High School. Eboke mane Kisumu Day ochwalo ne duol mang'iyo mibadhi e weche mag tugo. Kisumu Day olero ni tim mar agoro sare notugo gi jatugo manuoyo klas 11. Anakuja Manu, vuta kasi. Pigana gol! Kwisha! Kwisha! Ni rasmi koma. Batin ming'e weche tuke. Okoyiene janoyo tugo. Kaluwore gi chike miwacho ni tiyo tuke mag sikunde ni japuonjre monuoyo klas ok owinjo bed ni tugo e higa monuoyo klas no. Koro nyiso ni oleng'ore to higa machielo koro nyalo tugo. To konuoyo klas ma koro dong' achiel to wuok. Koro konuoyo klas kata konuoyo klas ma koro tieko go higa no. Nyiso ni en koro tugo ba higa no. To ne nitie ndalo mathoth mane watugo e skul. Klas 7 ng'ato nok kal. Kani ber tindi ber e opira. Japuonja moro nitie iluongo ni Mr. Ojanga Opande. En japuonj mar adhula. Nowacho ni nang'o ng'ato miwe kolwar piny.
Morgilono kwa club Magusi Stadium County Makisi bang johera ma club mar Shabana rwako club no ndalo machuok banka okombe mar liga mapinya mar NSL. Jatelo mawuok gwenge mar Kisii kotelne kod gavana mar kaunti ma Kisii Simbarati nochiwo singo mar konyo club ne wuoth margi mar lig maduong' mar adhula ma pacho ka. Alap Magusi Stadium ma osebede rang'iny ma oko puodhi gi riwruok mar adhula FKF bende koro ibiro ger kuom dweche 3 mabiro. Club mar Shabana bende oyudo kambi mabiro miyogi omenda maromo $20 million higa ka higa. Asante sana Mumbinya. As the earlier promised, the sponsor had sourced for Savannah is ready to sign for sponsorship of 20 million Kenya shillings. Sio rahisi kwa sababu saizi tumekuwa promoted, sidhani haitakuwa rahisi kwetu. So nadhani tuna need tu kurudi kusahau ile uzuri tulifanya kwa sababu hii ni ngazi nyingine tofauti. Naambiwa kiwanja itachukua muda kama miezi 3 ama chini ya miezi 3. Lakini kama team lazima tuendelee na ratiba ya michezo vile imepangwa. Ramogi mane makelo agiko mar chendo ne maro imorero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV Samuel Riako wacho ni gin kanyo gi Richard gi sister in law ka gintiere Kisumu. Bende aneno ka Robert Bob wacho ni nosomo Pand Paya. Okay, Purity Agai bende wacho ni lera ahinya kendo wacho ni dayo ne mong'eyo gima Pand Paya en. Ka Winnie Mboya japuonj to wacho ni owuoro kaka ne jadia ondiko nying jaera ne niani manyiso ni mor kikiledho mana matin. Kora mga jongero kono kuom kete mana ka Ramogi TV ok dang masomte uninde maber to kamano ni kwa iloti mokonyo wachwal ni weche gi kotene kanyo gi je bonyo gi Ken Muga estudio ka wasebedo kanyo gi wuode mwalimu Hilary mano kanyo Filipo Chieng mosebedo wakonyo uchwalo weche gi ne ina chiel kachielo ni makare nyinga Lydia. Jaloko maro kuom thulni dunia kwa Ramogi obedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati Otieno Mokwe.